rely on the presumption of innocence to yieri, for example, ni kori perform maber to ni ntiere to there is an ongoing case mo dhimo yieri mi bedo jakanyo no kata jakom mar IBC to later oyudi ni ne in gi ketho. So what happens? Igoli iyiero mane penjo maduong' nikech bende kata mana kwa penjo credibility mago mag jogo ma bende ni dadhoge bende paro ni aput mano moyiedhi nyalo overlook ginyalo koso ng'iyo cases buche ma bende donjne godo ng'ato makamano magidhi samoro magipedh nyinge magiterne jatend piny Kenya nikech ang'eni magi gik moganda biro bedo ka luwo and 50-50 nikech of course the accused person nigi right mare of course presumption of innocence until proven guilty nikech kawuono Sharon ng'ato nyalo chunga mawach ni itimo gimoro to kata gino nok itimo to the criminal justice no manena yanga kaka mai wacho kaka magasembo mantiere doho nyaka maybe Sharon ayiera gi wakili wadwa e wach mar presumption of innocence but anawinje ni presumption of innocence rumo sama conviction obiro therefore you can no longer be presumed innocent seche go koro you are presumed guilty in manyaki fight through the appeal process and prove yourself ni innocent presumption of innocence bira nyaka chop winji maler gi neno makare e do makare man thuolo to ka do no se convicti then the presumption of innocence okinya chako liero kendo ni I'm still presumed innocent kata ka kori ng'ang'ana gi wach mar appeal ting'ang'ana gi wach mar appeal ka already nitie to moseketi nikech conviction oseyudi against him so aparo no dhi nyime but kanye madwa na I think I agree with him just in concluding in a minute or two ni of course I agree I gi panel ni for example koro kuponi oyieri ki wacho ni you are presumed innocent so later we bedo found guilty mateni kori goli Chapter 6 of the Constitution ochiwo gimiluongo ni integrity. Kendo wach mar commission ka en ng'at ma en gima koro onego wayier jok ma onge to kaka na wacho machalo Chisisa. Matiende niya kopo ni nitiere to moro manyalo bedo ni ng'ani jakuo to wan jok ma piny ma idhi telo ka bedo ka referee okwab trusty so we want to trust you. If there is any any cases are ongoing, especially consider matters misebedo convicted, then I agree with my colleague and I agree ni jielago okowinjo migi thuolo mar bedo commissioners kata mar bedo IBC chairman. Akeni zabdo ni nene okan mane. Be achiu duonde wach ni noach. Weche mag yiero dwaro ng'at ma ler. Kendo dwaro ng'at mosetiyo in the public eye ka ji nene to ji bedo gi geno kuome. To king'iyo kaka dayo dhoji notimore, tiyudo ni nitie jomoko mabet margi odwa kalo tong' kolure gi dayo dhok manosetimore. To bing ni geno wan kama wantie kwa ng'i to odwa ni wabed gi geno nati ni kwa mi tich tibro timo ang'owa ibro timo kare. To king'iyo kaka weche ne bet omieno wuodwa no ahinya wadwa sembo odwa miene malach to koro miene malach an kaka dana ma a simple Kenyan ka ng'iyo kaka weche go no miene ticha kiduogi ng'isa ni mai makoro dhi bedo jatelo mar IBC it would be difficult mondo mi wabed gi geno kuom ng'at machal kamano in wach geno no kanitie to koro ng'iso wakawo teko mane wan godo kaka to wawe lwetgi mondo gitim tich kaka jogo mosetimo ang'owa mosewal to ko already to non tie to kanye machandruok nitie kata bedo ni atini gibro bedo proved innocent to no kanitie kanyo nigi shida koro nyaka joma yiero nyaka ng'i gikel ng'at ma bet jini gi geno godo yes tilini no jomage ma geno ni ntiere kod nikech chal ka gima nikech aput moyiedhi mano mateo chenro mano mara nono kata mna dayo dho jokanyo mago mag IBC nosepuoyo ne gin jogo eko mantiere kod alony nosepuoyo ni gisebedo ka temna ka gitiyo gi tich giting'o ting' makare piny nyalo bedo mana ni bende paro ni gidhi bedo gi ting' mapek ahinya mano mara nono ni en jal marne ma ginyalo kawo mano mar mondo mi gichwal nying ne jatend piny Kenya nikech kopogore kana mnaga sembo ni jokanyo ma Charles Nyachae bende nitiere weche bende mana miene ana madi bende notamo luoko nyinge kotende kod mula ma bende ni se godo mar siling milion 102 e kid mamoko be paro ka put makama di bedo kuda ting mapek koso ting no to pek mano miyo no migi tich mano miyo no yiergi mondo gitim ting no
Koro I'm very much sure ni kama gibetie gin gi lony madhi miyo gidhi bet piny mondo mi gimiwa ng'at mabro tayowa to the next level. Though en very difficult mana kaka joneno mamoko sewacho. Niwach ng'at maler kapamba to yudo tek. Wan waduto wan gi weakness magwa. But from kama abetie, I think for the first time Kenya nyalo atiyo gi wat ni nyalo bedo gi jakom mar IBC kaka ng'ato mamiyo. Bo wadwa wacho ni joma miyo tin, but an gi geno ni mai manyalo bedo the first committee madhi yiero jatel IBC madhi bedo ng'at mamiyo. Ineno ni ng'at mamiyo nyalo kawe kore kinda mane kaka ng'e analysis masatimo kar gi ji adek go ng'at achiel dhi wuoke. Ageno sani bini neno kang machal nade nikech chal kagima put makama dhi bedo koda ting' mathoth king'iyo kram na academic experience mana kanu sewacho motelo experience magin tiere godo lai mar tich e kind mamoko. Aparo nadwa yiera gi wakili wadwa ni komiti no en 50-50 nyaka gichungi. Kech mokwongo to pacha ne paro ni kapok gi short list to nego gikaw weche miwacho kuom ji gi mondo mano bendo form short listing. But aduoga paro ni weche miwacho kuomi in gi ratiro mar duoko gi. Nobody should be condemned and hard. Konego bed weche miwacho kuomi ma panel no tiyo go moko wiji. But onde samoro wuoro chir ma jowadwa moko nigo. Kech kineno gik manyi wacho kacha ka ndie moko makan ni kuoma tang'eni kokidhi renja wang' nyong'ong. Kora wa moko apply ka Chandra. Kech ing'eni kisenge maber ni ng'ama jalaye pien. To ichich gi wuoth midhi nindie. Kisoli wuoth ipenyo ni wuoth nindie. Kiwinjo ne midhi nindie di bari wuoth. Kech gino dhi nyori ka wendo. To kineno ka podi choka chaka chir ni podi yoro kwayo. I think mane kama koro gimiyo go that panel tich matek mondo mi panel no chak kolo kendo gik mantie ma ng'ato samoro nyo pando kata manyolingne. Kama chielo madwa na wachi wakili no wacho ni NADCO report pok ochako bedo implemented. Madwa na kit mana matini NADCO report part of it amendment mar Elections Act to gi IBC Act ni gin gige mobiro nikech NADCO report actually gibedo picked directly from NADCO report mondo gi amend go kaka chike dhi. Wanyaparo ni kapok wadhi e NADCO ne wan gi ng'anyo mar tipo mane wakwedo go kabisa nikech panel no sebedo panel already no se chuoge do gine panel matimo nonro ni jokanyo mag IBC no se chuoge motelo ma jowa majazi miyo no dhi ng'anyo motegno kabisa ka gikwedo panel no madier ka NADCO chuogi to wit oko panel ma non wango selosi mondo ket manyien kata ko ket manyien no pod bath azimio moro pod odhi e do mopingo kabisa ni ma ok onego bedi ng'ane monego bedi mwachope this process. So anaparo ni panel no nigi tich matek but they are up to the task. King'iyo joma ni kanyo go ineno ka joma ni e riwruok mag jolemo ooro ji mabende jakom mar panel no Dr. Nelson Makanda oor gi riwruoge mag kanise to gi kwende lemo mopogore opogore. Waneno ka ji mopogore opogore nyako kinde wetewa ooro LSK ooro ng'ato kanyo mondo mi ongi political parties maduong, political parties matin ooro ng'ato kuro mondo mi ochek nigi. Kech ing'eni koro wang'iyo ni gini dhi wuok nang'o. Ichalo ng'ama nyose dhi hotel mo oda gweno full to kokelne gweno no kalemo moko onge. Koro next time kichak dhi hotel no kendo ki oda gweno to chichi dwa ng'iyo ng'ama teto en ng'a. To be lemo na ka dhi biro kaka na oda gi kosi dhi bika ba machiele man gweno man gi ba machiel to onge kata gima machiel. Salim nigi Zablon to wacho ni chal ka gimen kaluore kaka en kaka ja Kenya. Onno ka gimo nyalo bedo gi jakom mamiyo okang' moko. I wouldn't want to go that way. Adwa riwra gi wakili ni joma ni kacha ka gite gi meet threshold. Midwaro the minimum threshold joma ni kacha kate. And therefore gi qualify mar bedo jakom koweyo gik mamoko minyalo non machalo kaka integrity, machalo kaka experience magi brongi. Koro king'iyo gi to be gin na joma to mana moromo. Ana akete ka gombo na ok adwa kete ka prediction ahinya. Akete ka gombo na ni ka gombo na wuon to onego bed ni ng'ama miyo. And ing'eni ng'ama miyo nikech sinta mani chako penjo ati wacho ni bi paro ni ng'ama miyo nikech kom ma kanyo no liet. Kanye ma adwa goli oko gi ng'ama nyamiyo. Ni joma mine ma donjo e kombe maliet go to gikelo kwe. King'iyo kata pinje ma gik moko osekethre joma mine mosebiro momako piny ma piny oriere. Kata mana Ghana ka Ghana timo yiero ma very highly contested mar Mahame to koda ng'ama chielo cha manene ker mokwongo. Ng'ama notelo ni yiero no ne ng'ama nyamiyo. And nyamiyo no dagi mondo kik obed compromise in any way momiyo waduoko maber kabisa en Ghana mama miluongo ni Charlotte. So aparo ni ng'ama nyamiyo ema nyalo betie orindi maliet no
donge gibet pile mach ka gichweko. To chal kamana ka gima joma miyo bende noluoro kata mana application mano mar mondo mi gindikre mano ne kombe bakamani mano mar bedo jakom kata mana members nikech kwang'iyo a total iwacho ni kwan mago mag oganda 1,333 mabende nondikre ing'eni nopedhe oboke ji duto te mabende nondikre mano mar mondo mi gibed jakom kata gibed members mago mag IBC iwacho ni kwan makamano mana 237 kende emana gin joma mine mano kona tamala 17.7 joma chuo na gin 1,078 mano kona tamalo 80 iwacho ni kona tamalo achiel ema jogo ma bende nondikre gionge ID e kinde ma bende nagindika application mako bende nandiko kana na application kagi ok giyang kata ne gidwa rango kata ka gidwa jakom kata gidwa bedo jakanyo. Actually mane ma chako go ni perception nikech gimiluongo ni the deficit of trust ni waonge gi gena ahinya chenro gi and kata kiwinjo twak ma ji dhigo nyime nitie joma nie paro moro mar ni jakom gi commissioners go oseng'e gik matimre South Sigo timra tima mar kamano to jakom to seng'e mae makelo wach mar nyawo ma ng'ato nyalo tamre go oro kwayo koparo ni kata ko oro kwayo to onge tiende. The other perception en ni jakom mar IBC ok nyal wuok kuom ogendni moko 3 kata 4 madongo ma joma bro laro kombe mag ker nyalo aye joma wuok masawa mar piny kata Milimani joma wuok e ho mar Okak kata Rift Valley kata joma wuok e Luo Nyanza wa koro nitie perception paro moro ni joma wuok kwendgo ok nyal bedo jakom mar commission te ka ng'ato pod bro chung kuro machaka dwar ker samoro mano nyalo kelo paro moro mar bias ma ok nyal bedo kare which is not true nikech wang'e yiero ma 2007 ma wang'eyo ni nokethre kendo nobedo botched yiero no ne ng'amo chung'ne ne jakamba to yiero man wadhi no jakamba moro be nochung' kalaro president ma Kalonzo Musyoka so he messed up that election not in favor of jakamba wadgi so that perception nentie ok en adier ne ok nyal tamo joma wuok e kwende 3 ma kwanogo mondo obed jakom but mano ne nyalo tamo ng'ato ni onge kaka nyalo oro kwayo nikech ibotama na an onjelo jagot to ker bende nonjelo dang' abed nadi jakom. Mano wach mabende dwaro mar mondo mi olosi perception mana